marwa tiyo yo machalo nade dakika adek kapok wadhi yweyo Tom Nduku kaduoke twak into korka kori higni 2 modong ka jatend piny pok otieko tamne mokwongo winjo bed notimo ang'o mar mondo mi wan kaka jopiny wawinjane mit mar rute telo. Ingeni jak wuoyo ka ng'ama ne konyuol e Kenya ka. Moi ne dhi ga Homa Bay, bodhi Siaya, bodhi Migori, bodhi Kisumu, to tieko wuodhe. Kendo dhi mana Central. And oken gi medhi dinuoya. What we are saying, any president osewuoth enough. Koro dware no team management. Kuonde mosewuothe go osoneno expenses mantie, osoneno problems. How can the president solve them now? Okobi solve gi wuoth kada ka ini wi mtoka. That one is out. Mano matungo ae. Kada ka mane mamiyo Korean ngato no the president no the boneno ndara madala gi mane pokone. Mano wachi gi kuno. Ke gin ga governor, gin ga regional commissioners. That is their problem. Mokwongo joloka gi mosobedo ka enjoy kabisa in this telo. Kiwa cha dier. Gini magisobedo ka gi enjoy telo kabisa. Maka jo telo mane gi yiero pok no convince president. Monda they soba. Mano makosa mar jotend gi. Koro gi manya kwa winjire kwadwa loso piny. Ma owuoye malongo. Corruption ma Kenya kae ten gima koro ok nyalo wach. En ka president ochunga die no dwa no lose to wog maber. To e wache to ndem. Ke corruption ma Kenya kati is just beyond repair. Ma en ngata kwale ma police chako kwale sa pagari ndara. Iwinjo. Koro wach ma corruption to mana mineno ni okine ka wan yore mwaloso go chike. Mitigation marwe is very poor. Aranensa ninga do kwalo billion 500. To ACC wacho ntie plea again. Maki yechulo matin tidongo moko. So what are we still doing? Doing totally nothing. Kwa duake to gimoro nen makosa to bed makosa. Maji neno nen makosa. To bed gi maji nyalo wacho. To kine ka wajumbe gimakethon wasani in this country. Mama anta do nangisi. Parliament ni ne wamiyo power mogi understand. And the same goes to leadership ma county. County bende wamiyo county assembly power mogi ng'eyo. To bende gikieti yogo. So the best thing minyalo tim mokwongo. Anakiani ke jopiny bende jopiny. To imomiyo nyisa acho leadership odogi political parties. Chon nirango ji. Emomiyo winjo ka wacho ni gimoro. Chon kata kirango mbuya gini ne girango ji. Jaramogi ne girango ji. Ne girango joma nyalo telo makale. Yes, emomiyo inya winjo inya nwang ka ngato chak school. Isone ne jotelo masane ko chak tadhiang kata na guok. They are not. People are not happy with them. The society is not happy with them. Chon kane oyier ngato. Akiana gwande ginete mere central wakende. Kano oyier ngato tibono no akar kwath moro nyuol kamoro. To mano chak to gutu. Iwinja. O chak to le ringo. Iwinjo. Sani juogi mar telo cha nowe gi chon. That's why nanwa ka ngato nyalo chako nyathine Raila. Kicho neno ni abe nyathine ni ono be nag success na Raila no. Juogi no nowe wa chon. Koro gini kwadwaro. Wadog piny mondo wakuong wang'into ama kethonwa leadership. Okwabiyudo leadership in this country. Kawa onge projection malongo. That's why I'm saying political parties mawangogi ochak miwa jotelo giwe miwa popular vote. Popular vote does not count when it comes to vote. Japuonj namoro no wacho. When it comes to vote, 100 fools are better than 99 intellectuals. Kani lecture hall. Ungisa nunya better 99 intellectuals. To fools so gini mi achia tigo kura. Gide go kura. Emomiyo debate bear. And that's why I'm saying ni president nyaka koro duogo so with enough promises mage gintie komoso bothie. Koro wadwaga ni mondo wa make jopiny happy. Jopiny wadi make happy nango. Jomanyo mayo taxes mag housing levy gi. Kodi bono wango no ger school itok dala gi. Oger jopuonj school. Oger ngama tiyo ka DC ot makoro nyala access ot mayot. They will not have problem.
go president. Adwa ni mak paro no gi kanyi ng'isa ni wakaw yo madundo nyakwa Ramogi